Heno di chiemo ber kendo kamoro moro medo ajera malulu TV ma indir kuk mar wach mikelo kinde ka kinde kod anje fulumba kama indir cheno marango achiel ka chiel weche mag dongruok moloyo e gwengewa mag Luo Nyanza. Odiochieng' ma kawuono wadwa rango weche mag dongruok e kaunti ma Homa Bay. Antiere kod wende studio abro miyo thuolo nyiso nyinge kaito obro dhi kod twak machalo kama odiochieng' ma kawuono rwaki studio kaito. Erokamano. Mosoganda ma joluo maneno TV mar Lolwe, maneno TV kende mar joluo e piny duto. Erokamano. Erokamano Jeff Lombaka kuom rwaka e studio mar Lolwe Television Network. Yes. An iluonga ni Enosh Bolo. Yes. An wuod Kanyada, Homa Bay County. Good. Kaluwore gi yo mar somba maler. Somba Dongo Primary School kanyedi. Ema time penj kaito adhi Homa Bay High School. Bang' Homa Bay High School adhi Egerton University matimo tiegruok mar puonj miluongo ni Bachelor of Education Science. Yes. A major in chemistry gi mathematics. Achako puonjo school miluongo ni Laser Hill Academy Nairobi. Kata adhi apuonjo loka e piny miluongo ni Ushelisheli kata Seychelles. Ma bang' kasepuonjo to nomiya thuolo kaluwore gi tich na maber ma abedo ng'atno mochung' ne yore mag dongruok mag skul mana yudo thuolo mar kawo ji mang'eny mana golo Kenya kaendi mana tero modhi otiyo loka kuno endi aduogo kaendi 206 kata dia yudo tich gi skul miluongo ni Kenya Institute of Management ma iluongo machuok ni KIM. Yes. Kanyo nane jatelo mochung' ne ng'ado rieko ne piny owacho kod kembni. Kanyo bende gimoro awe kanyo endi matin chako university miluongo ni Management University of Africa. Yes. Wane jok mane paro mar kelo university no endi. Masani unyalo neno university no endi miluongo ni Management University of Africa ma yude tiegruok maber e rang'iny mamalo. Bang' mano endi ta wuok kanyo endi madhi donjo FKE miluongo ni Federation of Kenya Employers. Kanyo endi nane jatelo mar ariyo. Ma tija manatimo moloyo ne en ni nang'ado rieko ne piny owacho. Kanyo ndi bendo miya thuolo ma be nyaka ILO Geneva mana bede committee margi manang'ado rieko ne piny owacho e dunia mzima e yore mag dongruok, e yore mag management ma mano ndi gimasebedo katimo. Kato na wuok 2011 achako kambi na miluongo ni Maxwell Associates. Yes. Ma en kambi mar ng'ado rieko ne piny owacho, ng'ado rieko e yore mag dongruok, iluongo ni management consulting. Kama atime gimiluongo ni business process engineering, atime gimiluongo ni restructuring of organizations. Kaniti kambi kata weche machando piny kaka uchumi chandore, Kenya Airways chandore, tigwela, kose gwela ta somo, kase somo tang'iyo kama tuore nitiere, ta advice, kase advice, ta ndiko maber, to kagi chako implement, ta supporting kagi implement, kagi se implement to kambi wuok mana malo kendo chako ting'o ratinga. Anyalo nyiso achiel kuom kembe masetimo en Sony Sugar mane a restructure masani iyudo kama Sugar mane ji wero chon odwago ogore piny to Sony Sugar pod jopur tere niang'. Kata be manien gi challenges moko achiel ariyo adek to ok en marach kaka ne entie chon kaluwore gi rieko mana ng'ado. Kata mana party mar ODM ni endi bende ne ayudo thuolo komiya gi the right honorable prime minister mondo mi ang'iyane structure maber ma the secretary mar ODM nyalo bedo godo. Mano bende natimo bang' 2013 momiya thuolo bende ma recruit nego directors mag ODM bende ma ng'ado rieko. Kanyo bende abende ka ng'ado ne the party rieko nyaka koro sani endi achung' e piny kaendi yo tijani endi bende ane matelo kendo atemo advise the judiciary. Kineno transformation matimore judiciary ma ineno achiel ariyo adek matimore, I'm the brain behind it. Nyaka mar Mutunga Maraga to Justice Maraga nodonjo nyoro. Yes. To ne achako gi Mutunga 2013 manomiya barua koa kuom the Chief Justice Mutunga mane manomiya donjo judiciary manyaka wuono na support gi kako nego bende gi deal gi issues mag elections petitions. As I support the change we call the transformation in the judiciary. Asebedo ka support gi nyaka wuono. Asetiyo ne piny owacho, asetiyo not only in Kenya, asetiyo nyaka loka Zambia, dalo mancha gitimo elections ni. Inja kana Zambia ka ng'ado rieko e yo mar elections manyote more sani ne Kenya. Winyi maber, mano eren gima kare mabende ne itimo mondo mi iyangri ne oganda nikech oganda osebedo ka penjo ni to Enosh Bolo en ng'awa. Ichako maber nyiso gi tiegruok mari lony mari weche mag somo mondo mi oganda kik bed kod weche ma iluongo ni awinjo kata hearsay ma ng'ato wacho ni awinjo ne kama koro ka giwinje dhogi kamano iyangore ni gima ber. Nyiso ni to in kod paro mane sanieri momiyo odiochieng' ma kawuono kodi e studio ni kod paro mane e gwenge mag Homa Bay. Jeff, erokamano
asepenjora na achako penjora ni to en ang'o mwanyalo timo ne Homa Bay nikech kwa winjo wach mar Homa Bay to weche maricho mawuoke kala sane kane weche mag ayaki be kokana wach kan ni wane ni ne king'ia ni kaka Enoch Bolo to ng'iyo mana ni an kidwa kendi kane wan jang'wen ng'ala chiel ni kod weche maricho mantie corruption ema ji wacho Homa Bay to napenjo to ang'o ma wanyalo timo ka an ng'at mong'e e ng'ado rieko kendo ng'at man olony e tiegruok mar management gi leadership to napenjo ang'o manyalo timo ne county na niendi anyalo bedo makawuok abeloka ang'ado rieko e pinje ma oko ang'ado rieko e pinje ma Kenya kaendi to Homa Bay kama ae monyuola madonge to thagore kendo weche ma richo madhi mbele emomiyo na atemo mondo mi akony the current government ma iluongo ni the division mar His Excellency Governor Stephen Awiti ane mana puonjo Public Service Board mbita kane giyiero chief officers to kane asepuonjogi to ne ogitiyo godo ne giyudo kama kanono ne ogiyiero systems eventually ne gichako mana dhaw e kindgi nikech ng'ato dwaro mare gik mana puonjogi kaka onego bed ni timo te ne gitamre timo e yor mar pineapple bende kane atimo mane ochula gi jo-IFAD na atero ne Cyprian Awiti ma miyogi ni maa en document mane ochula gi IFAD mane matimo kenda ma yudo ni pineapple nyalo kelo rieko e yo mar tich ma ji nyalo tich ka ji tiye factory mar pineapple to kendo mine na mapuro gi jodongo mapuro mwa Kochia gi kuonde moko mamoko ne nyalo yudo thuolo mar giter pineapple gi mondo otimre processing mondo giyud pesa kaluwore gi tich ma gitimo matek nyaka kawuono nomiye ICDC notuon jokinda mana adhi present negi motamore ko napeni kopo ni ang'ado ne rieko to gidwa tiyo godo kare kika we Homa Bay be kende awuog oko abi abed governor mar Homa Bay ka 2017 ogi mondo me gik mari ng'ado gi abi atimne Homa Bay mondo Homa Bay obed a model county ma ka ng'ato neno to weche maricho jok bede adoro county ma yawuoyi matindo gi mine yudo thuolo ma ginyalo bedo economically engaged mondo mi giyude nweng'o moro matin minyalo loko kit ngimagi adoro county ma gik moko nitiere maricho kan ananyake kaka dhimo pi molil mar yawe mana modho katin kabe kwayo kata kadhi limo dawa to ni nyaka sani despite the fact that the governor akara chuonyo to pini pod en the issue cross-cutting all sub-counties mano is an issue. Water is life manyiso niya every issue machando jopiny king'iyo to bedo linked to pi pi is a priority nyaka wa address health is a priority manyaka wang'e to moloyo adwa nyisi gimoro jaduong' Jeff Homa Bay County is a rich county. Nigi nweng'o kata yore minyalo yudgo nweng'o malich. Nitiere Homa Bay County ka Homa Hills ka chende wanyalo bedo gi kambi mar loso simiti. Ma bende osetimore nyaka studies bottom okay. Ng'e tourism wan gi stories mang'eny mwanyalo wacho ne wazunge gi joma dabiro neno. Wan gi Nyamgonde Son of Mbare nitiere story ne kanyo. Wan gi Simbi nitiere. Wan gi National Game Park nitiere. Ang'o watimo gi gigi eki? Wan gi historia wan go the museum ma Tom Mboya nindo mana kanyo endi okwayo awinji maber bolo kaka iwuoyo achiel kachiel kod county ma Homa Bay gima pinyo jo kai wacho ni sani neno ka jo Homa Bay gin oganda ma sani chalo ne dongruok dok chien wacho ni maendi momiyo iwuok oko iweyo weche mag puonj weyo weche mag advice mag judiciary idwani mondo ikony oganda e capacity mar governor nyiswa ni kidonjo achiel kachiel wach malit madwani kuongi wuoyo wacho wach mar HIV and AIDS me wacho ni sani rikute makelo tuo mar yaki medo mana medore e gwenge mag Homa Bay kiwacho wacho yaki to iwacho mana gwenge mag Luo Nyanza kadipo ni oganda yieri kaka governor weche mag health gieri kidonjo kido sani bende nurses nitiere go ing'eyo maber ahinya Homa Bay ne gisegome sani pod gidhi nyime kod gomo weche ginyalo loso ginade mondo tich e sector mar weche mag ngima obed maber. Erokamano Jeff, anyalo wacho ni ka ok in gi del maber manyiso ni ok in healthy ok inyal tiyo mondo mi ikony jomoko kata ikony oganda u omiyo gima nyaka wa sort out and the issue of health nyaka wang'e ni Homa Bay District Hospital noger chon kendo no hospital mane nobedo well equipped to sani as we speak obedo looted and I want to use the word looted nikech pesa drugs onge supplies onge iyudo ka ji share kitendini iyudo ka niji winjo ka the issue mar chwar regre man kanyo to koro kituo to ionge kanyo no minyalo ringo biye mondo mi yud ang'o yud thieth e yo makare
during the time mane onge gi revolution, into CDF mane MPs no gero siptende, health centers, dispensaries all over. Gimane koro governor nego bene timo nikech health is devolved. Yes. No nego bene the governor and his team gimane gi restock. Give make sure the supplies are constant. Give make sure the doctors are well paid, are well motivated. Yes. Mano getemo. To ngama kwalo pesa gi wacho ni nitiere looting. Ngama kawo omenda ni. Omenda ni endi ikawe gi the governor gi CECs mage gi the cartels ma en godo. Ma to kaluoro wacho. Nikech anda dieri makata ko anyalo pesa makamaola. Yes, wa penji for example. Wami example. Yes. Agero ndara e Kasipul Kabon. Kasipul. Miluongo ni Owade Kisuri Road. To kasetiyo go arambe gi jopiny magero ndara ma yao. Yes. Taduga ng'iyo document in terms of allocation. Tayudo ka negi allocate 2.5 million. Ne wanga pa manegero. Magero ni. Negi mi pesa Chunya no pedo malit. Pesa nyaduga ni obedo allocated to gichamo. Ino komigo. Okomiyago. Atiyo gi mwandu na gi rieko na. Gi solo ma jopiny solo. Yes. Mwa yawo barabara. To kaduga ng'iyo document ni to bera Owade Kisuri Road to be ne ntie allocation. Yes. Tayo ka no ke 2.56 million. Mano be allocated the previous year. Pesa no de kanya koko chame. Bendi penjo. Apenjo ge. Oge duoka. Gima ne gitimo en ni giwacho ni nabira beta ndara. Mane gima the minister mar finance okeyo owacho liend the late James Omenda kochunge mbele ni ng'ato kata ko beta ndara. To pare ni owacho na beto ndara. To mtoka ne ok nyal kalo. Mtoka ne nyalo kwamo to nikech na alose omiyo no bire liel no endi. Omiyo iwacho wach mar ayaki. Yes. Weche mag tuoche. Kata mikelo kod pi machalo cholera gene. Adwa wacho ni na wacho nyoro kane ayudo thuolo mondo mi awuo matin. Yes. Jowa gima chando en wach mar idle capacity margi. Ok ni joluo gi nie matebe gricha ahinya omi ayaki nitie. Nyaka obed gi chenro maber. To chenro ma in godo mokwongo in the long term nyaka mi ji gimomiyo ginyalo yudo nueng'o makare. Mamiyo timbe gi change. Mamiyo ng'ato kowuok okinyi ode to chop odhi kamoro modhi tiye. Makang' osea tich to ol. Koduogo to nyaka odonj mang'owa e ode. Ing'eni kisetiyo gokinyi nyaka odhiambo ma you productive. Yes. Kiduogo e odi tang'o mitimo. Ichiemo tinindo. To kakoro the yudhe wagi eki onge kama gitiye. Mine wagi onge kama gitiye. Jodongo mane obedo takara moriembe tich. Ka gibiro gidok dala onge gima gitimo. Ang'o madhi mbele? Timbe mag hera machalo kamago ema nyalo bene timore. Tanyalo wacho niya, onego wang'e adieri, an kama chungi as a consultant, I would definitely say, we must undertake koponi each and every time Homa Bay get the highest HIV prevalence. Yes. I want to say here, then we should now not rely on the general country national research on HIV prevalence. Only what an in-depth assessment of the actual prevalence. Those figures, Michio Pelagi, and as a technocrat, I would say they need to be confirmed. And once we've confirmed, we must actually know what are the behaviors that might put our people at risk to this particular menace. Number two, public sanitation, for example. Because poverty is an issue. People are economically engaged. And yet, Homa Bay nigi potential for tourism. Yes. Lake Victoria is just lying there. Even if we can even do irrigated agriculture using Lake Victoria. When you look at a fish processing industry along the shores, when you look at the ring road around Lake Victoria to open up Homa Bay to be a hub for trade. To nikech are not engaged economically, gionge gi yor mar yudo mwandu. Koro iyudo ka thothne ji miel, raha ema nyalo bedo mang'eny, to bende mar ariyo, kata kopo ni ituo to kichiem, donge tho. Koro miyo, adwachini sani the governor and his team wacho ni gi launch the HIV strategic management plan. It is coming too late in the day. That should have been his priority. Ka donjo ni as a governor, I'd be kelo chenro maber, mar create employment, ma an king'iyo document mana nyisi ni endi, ineno ka ndiko document miluongo ni youth, yue. Why you poverty? Why do I empower lives to build resilient youth and women? This US strategy
reiterates my commitment in terms of empowering the youth. Nikech catalyst, the prevalence mar HIV is ni, and the youth man gi idle capacity, boda donjo, tionge pesa, okida wuotho, to ng'ato yie tingi nono, to kosi tingi nono tinyalo chulo gi dendi, ang'o mamoni timo mano? Mano mi to koponi you are able to pay, it means your self-esteem is restored. Meaning you feel you are somebody you can afford. You will choose to engage with ineno ni koso tich makoro rowere wa kata jowete wa obedo godo ka gina githolo kuro ema mkelo nwa weche mag to gi chan awinji maber omenda sani oteri e sirikande mag gwenge sani riwonge kod ywak mowacho ni sirikal mamalo ok miwa pesa wandire kod sirikande mag gwenge ang'wen madongo e lugo Nyanza ino omenda pile ka pile kendo financially sirikal mayudo omenda matin mogik Nyanza en 5 billion plus. Omenda nyiri kare itiyo kode yo machalo ne momiyo rowere wapodonge kod capacity mag ginyalo chako godo ohala mondo mi gin bende giyud kaka gidaki kinde ka kinde. Cartels, mano maber. I always love quoting Jeff Kennedy. Ni ka piny kata county mok nyal konyo ji mang'eny modhier. Yes. Ok ginyal konyo ji mathin ma nigi mwandu zaidi. Nikech sani gigero tende malicho mabe makidhi kato gero tende jo mage madhi chiemo hotel ni ka the general populace to onge gi pesa mage nyalo spend koro manyiso niya the problem with the leadership mantie sani Homa Bay en niya they lack the ability to prioritize development projects manyalo impact on the life of our people. Wami an example gibrage ni giyao e chiro ka chiro ntiyo konyo welo. In fact, the terminology was carefully chosen. Kane oging'eyo. Okonyo welo, okonyo jo Homa Bay. Nikech kakori kao tire, you spend millions, niketo go tire e market centers. To kimiyo jogi, ni mondo mi giusi longer hours. To kimiyo gi pesa. Monego bene gichago ala. Okimiyo ipuonjo gi kaka itimo ala. To koro gidhi go anang'o. Mano kichaki kelo prevalence mar HIV dima mbele. Kijodhi tiyo gi taya ne ndito chunge to go mbaka. To kwa kanyo dhi etie bungu. Omihada wacho niya the lighting system no otemongo okonyo welo okonyo jopiny. Kidwa ng'eyo onego bene ichako gi miyo ji pesa. Adwa pongeza our women rep. Mata wacho without fear of contradiction. Hon Gladys Wanga also fight hard more chako gimilungu ni the county women circle. If I was governor waiting, I would work with Gladys Wanga to ensure the pesa is adequate for women to borrow on a softer terms. I will make sure and they got concept paper to attract additional funding, and then we move this particular fund from being a fund, a circle, into even a microfinance, where now even the youth can even borrow from. But instead, no promise, ne obichiwo 10 million, no chiwo 2 million, kanja go arambe Homa Bay Tourist Hotel, obokore ni governor de loka, oro miare to bikelo 8 million rodong, poka winyo kama governor pump in the 8 million. Or may I want to say that the current governor does not believe in empowering women, in empowering the youth. And that's why I'm the best bet in terms of empowering them. Weche mag singo kata miyo ganda singo ma gin promises gintiere inyalo nyisane ka okwarango matuta inya kaka Homa Bay County in Homa Bay County and Homa Bay County kaka ngambene koro dwa chung ngas makora witi nitiere sani inyalo wacho ngani to benitiere achiel ria dek moko mosetimo maber to mapoko timo maber idwa dhi loso nadi bini ka nitiere gik mosetimo maber to nyiswane neno ka ang'o mosedhi maber e Homa Bay kwanyalo penji sani ni Homa Bay nyaka nochak bedo kod sirikal mar gweng kaka wuod Homa Bay inyalo wacho ber man gimotimo maber ondiko jomoko ondiko ji mondiko nyaka wede mano nyate maber ondiko wede nyaka wede jomotiyo godo nitiere homes mandiji abich mondiki ka ji adek ang'wen mondiki tiene county kaito gimowacho notimo maber en ni ondiko ECD teachers. Unfortunately ECD teachers gi tich puonjo nyithindo te yien kade anen dandikgi to dager ECD in every primary school dager an ECD class kata kao equipment kata books stationaries madwarore. Number ariyo gimanyalo wacho notimo maber en ni osebedo co-host conferences, what I call investment conferences, Bochago Mombasa, obiro Nairobi, Homa Bay. Manu endika ne okao jo media okao bendo nyiso Homa Bay ang'o
ni rada. Koro mano otimo maber. Mara ariyo, gima paro otimo maber en ni nitiere giluongo ni roads moko. Miluongo ni loose surface roads moyaw, machalo moyaw ne Mheshimiwa Mbadi, Mheshimiwa Mbadi wacho pile no yaw gwengi. Kuonde moko to ok oyaw gie. Koro oyaw kuonde moko, oyaw gi kume ma MCS okelone tabu, oyaw gi kume ma MP okelone tabu, mano otimo maber oseyaw. To kendo mar ariyo ochulo salaries. Pok awinjo ka joma be apart from doctors gi nurses gi ywak ni pok ochul gi salaries. The contractors. Koro contractors pok ochul. Yes, in fact, ochulo salaries ne joma ok joala, ochulo salaries ne joma tiye iye kanyo ma en godo. To contractors, pare ni jo contractors are now poorer than they were before. Could you imagine ng'ato mi tender, mi celebrate, mi wuogo mi be kao loan e bank. Kise kao loan e bank, mi be timo tich to koro ng'ato ok chuli. It is sad, depriving people of their right. Kaito to make matters worse. Ni ka gidhi penji wach, each time agidhi tichwadogi. Each time agidhi to ichwadogi. He has sunk too low for me. Mano momiyo kama bedeni. An tichna kata gume chung ok nadwa gola weti. Mano ok tichna. Adwa kelo dongruok kata kelo chenro maber manyalo loko kit ngima mar jodalawa ma Homa Bay County. Yes. Mono lokre. To gola weti is a collateral damage. Nikech mondo mi dongruok no bi. Yes. Awiti must go. And this team. To kaka inja telo maber osebedo ka chiwo paro ne judiciary, in bende inja puonj molony e weche mopogore. Inyalo bet piny gi awita tinyise ni oyo county wadhi marach at the expense of our people. We wang'ini koro mondo mi wang'e ngima oganda wa. En ang'o manyalo bende isebedo kode piny miye paro. Nyise ni wabed piny kata obet ni okwa wawinjre weche mag siasa wakony oganda wa mawuok Homa Bay. Jeff Olo, our current regime oko believe in professionals. Kidhi gi paro, joma osebe gi paro, wacho mara, mobe gi paro mar kelo lony e Homa Bay County, imi siling 20,000 kawe dhigo, pachino wabro ng'eyo, in wirach, in podi nyathi mathin, kata Honorable Senator Mosotino Kajwang', kane temo challenge, and this is the way to go, ni winjo gimowacho, ni nyathi mathin manyoro timo nade, wayero nyoro. An owuon, I have offered myself as temo mondo akonygi. To temo mondo akonygi ogike kidi. Kana anyalo puonjogi an sani ane nyisini okariambi. If I speak before a congregation or before public audience, ichula 100,000 a day, either 1 hour or a day, ichula, which means they cannot afford to pay me. So I offered myself in the interest mara ma an godo nikech mokwongo Jeff. An adongo kich, ok adonge riches to say. Adongo kich gi nyithindo auchiel kapedho. Nyithindo go sani, our last one kane min otho, no work 3 months. Sani nyo graduate JKUAT, the last graduate JKUAT. I have empowered everyone. And one thing I love, kaniti gimana nyalo timo Homa Bay County. Yes. I try to do it. To jogi ok dwar joma riek. Gido joma go yes sir. Tada is something I love saying, and I will love quoting it. The retired Chief of General Staff, Colin Powell, if you have people, if you love to work with the people who always says yes, that person is redundant. Gole, instead of wait to reshuffle cabinet mare. Now, if that person is not redundant, then won't mean that any name redundant. And if not, both of you are redundant. Either case is a failure of leadership. Some people would like, one of the mistakes my leaders demo is to like to work with the people magihero at the expense of people with skills. And I will attract professionals. And for professionals to come and work in Homa Bay County, there must be the housing facilities, the social amenities, magi enjoy in Nairobi Kage, nyaka bed